fwambo kod keyo nikech sani nitiere pesa mar miwuotho go e piny. Jalup ker noseoro kwayo ni mondo mede 450 million mana mar entertainment, mar choppers gi gik makamago. To king'iyo sani projects mabedo launched ok kata mana Nyanza kende, kata kuonde mamoko, iyudo ka sani practice chalni jatend piny biro launch project kapok ochako. Kato project ni, thoth projects gi pok otieki, gin gik ma pod dhi mbele. To project kosebedo launch kata kapok obedo launch, to iyudo ka jatend piny gi jok moluwe te ochomo mana opposition gi siasa tir. Koro kata ber project mabedo launched, iyudo ka kao 1% to 99% en siasa tup. Mano krach, wachulo jo siasa mondo gigo siasa maber. To be ber ka seche ma giwuok giwachonwa kaka gik ma gitimo gi waneno benefit e ground. Kaka engineer no wacho, kama sirikal tiyo to nyaka wapuo, to wapuoyo gi kuom paro projects manie gwenge mang'eny. Sana ndeche ma giloso kaka ndara maholo, landing sites ma rech ma Meuru kod ma Kisumu bende. Lakini king'iyo thoth projects gin projects manyalo bedo launch kata mana gi dio kata DC. Ker nigi the full provincial administration intact, to pod en modwa no launch projects matindo gi, kata mana kidhi ket yath e kar thieth, to president osechopo kanyo gi motoked geche 30 gi wiye. To seche go to nitiere gik moko matindo ma jopiny pod go through, kaka bridge ma Ahero masani nikech en gima osetimore higni 60 gi wiye, inyawe ni en gima tin. To sasa ma pi opong'o Ahero, mo pi opong'o Nyando, to pigno biro nyaka malo kama obeteni, maonge wala madhi mbele. Bridge ma Migori mar footbridge sani onge. Jalup jatend piny dwaro 450 million mar loso wechege kako wuothe piny. Koro ananeno ni siasa osechako, to ochake chon. Advantage to en godo maduong'. Kech ki compare opposition ni mana gi media. Magara sani neno weekend ni gimbe ne gikelo show gimoro maber e Karen ka ndie gi distract godo the country. But kor sirikal be wanya wacho gi chir ni siasa to gore. Kendo en siasa ma gisetoko dhao kendo gichake gi ng'wech. Omiyo kata kowuoyo e studio kae, to representative ma UDA kae be nyaka maka chiegni sani ok gidwar kata zoning e Nyanza, ginga dieri ni gidhi mako kombe mang'eny. Mano adieri no ginya bero godo sani kane ok gipok gichako siasa malong'o, nikech development molandi gite thoth gi pod gin development ma pok orumo. Pod wane process ma moko kokichako, moko stall. So in koru dam mi wacho ni no stall 2023 nikech funding ne onge. 2025 government no wacho ni dhi keto pesa. Sani ko ni pod en gi problems mag compensation, jok mani lop gi dhi tigodo, kendo construction be pog ochu. Lakini sigande koru so in pod inyiso wanyaka sani. To en siganda manochako. In fact, for 60 years, so in koru dam nitiere planning stage. Dams adimo se ger nyaka from 1963 to now. Marwani to poden mbaka. Koro nyaka watenganisha siasa madhi mbele gi development monego tim. Siasa to waruako. To kikwa wuondre ni watimo development, seche ma siasa moneno ka igoyo maber. En wuondruok. Dr. Gima mora gi Simon en ni embe